Jogi nochwe gi Nyasaye, by the way. An ok nachwegi. Ong'er. Rawo. Ema noketogi kuondgo. Ni nyang' in dag e nam. To dhano odhi e nam. Nyang' koni achami. Iwinjo? Ong'er noketi e bungu. To bunge tinde onge. Dhano obeto bunge te. Koro ong'er koni oduma mipidho ni ema wabiro chamo. Iwinjo? Magi iluongo ni environmental problems. Matimre Kenya kote, ok kae kende. Kidhi e nam titang'. Ni ka nitie kubo modak kama Nyasaye ema nokete ka. E bende obed ka ochieme ka e dalane. To in ichopo ni idwa time gige moko. Obiro radi kikia. Gavana, in e jathek e kind lweny ma koro nitiere e kind dhano to kod joka le. To ema nyiso dhano. Emomiyo adwaro nyiso puonjo dhano gima onego gitim. Kik ikiny rawo. To kik ikiny nyang'. Kidhi e dho nam, tang' ma ok dalani. Ting'eno ng'eche gi bimbe obarowa nikech ginene bungu mane gidakie ne wadhi wabeto mwaloko puothe. Wan dhano achiel ni. Iwinjo? Koro anyiso dhano ni gima watim sani, kineno ka ong'eche kata bimbe thagi tiluongo jo wildlife. Kinde moko nadhi makawo rabolo akete dala ma wagolo e puodho to wadhi e puodho. Kwaduogo wayudo ong'er nigi pati maduong'